VOJ, ingeni sama sabasabo nego bed rapar. Yes. To rapar bende nikech demokrasia mar Kenya oyiene ng'ato ka ng'ato timo rapar kako dwaro. Okay. Onge formula matimo rapar. Onge formula matimo rapar. En mnani diberie ka itimo rapar no gi formula ni no kirito chik. Ma bende ang'eni ang' nwadonje ni to rito chik sama itimo rapar go gin mag. Nikech ng'ato ka ng'ato gimoro donjone kaka enemo wuono timang'owa ong'eyo. Okapari ni nitie gima inyalo wache ni one size fits all e weche mag rapar gi. Emomiyo kipenja ni to bende joma tindo gi ong'eyo gimomiyo sabasaba ni nitie. Momiyo giolore ni gidhi e ndara mondo gitim rapar mar sabasaba. Ging'eyo. Okay. Nikech mokwongo VOJ en ni gigi ipuonje historia mar piny Kenya. Kidhi e sikunde ma Kenya te. Akia kata CBC ni bro kete mbele ka Ken ang' nowachnwa Ken ema nyocha kowuok e sikul ja CBC. Wanjo 844 gigi no puonjwa. Idero. So 844 syllabus gini ni puonje sikul. Ne nitiere history kata ka en GHC primary to nitie kuma ni puonje the search for multi-party. Ma pimo ni gimomiyo Kenya sani nigi chama mang'eny to kaka chama go nobiro. So mago ne nitiere. Kidhi e secondary sama isomo history bende nitiere e form 3 gi form 4 ka kuma ni puonje gigo. Emomiyo an gadiera ni nyathi mora mora mano dhi e sikul Kenya ka mosomo Kenya ka ong'e gima sabasaba en. Okay. To kendo ng'eyo maber ni chieng' sabasaba iparo ang'o. Okay. Emomiyo kik wawach ni jogi kia. Mano Gibomiyo napenji